Machiegni kamoro amora ma intiere e okang' machalo kamani endi e seche machalo kama kang'e ni e seche gi eki bende iikri mar neno maendi dak achana. Chenro mari mabiro ni kendo migeno pile ka pile chieng' tich ang'wen sama chalo kamaendi mana e Lolwe TV. Wabiro ni achiel kachiel koa e magi e studio wa ma Nairobi en kama bende sani endi koth chwe kendo ok koth mang'eny ahinya to piny ng'ich ok oore bende. E machiegni mondo mi kapod ne pok ichiemo to ng'e ni koro sani koro ilewo. Koro nyaka ang' ichiemo mana bang' weche gi eki mag dak achana. Weche ng'eny, weche pek kaka pile puonjruok otimo kachieng' ka. Omiyo amor kodu jogo maneno chenro ni endi te to moloyo ahinya adwa narwak jahocho ma bende en jadolo marwa e TV kaendi Mama Nerea Mbewa. Karibu sana jadolo e chenro ma kawuono ni endi ka weche pod ng'eny ang'enya to akia ni tinde weche gi tinde itimrigo nade nikech ging'eny akia ni jogi jogi loso ga go te kose jogi gochoni ga kose jogi eki itimrigo nade nikech ma tich madwa mana ni koro ma gima indiko en tich mindiko ma koro itiyo to iyudo mshahara. Mowinjo gichula si ndio? Nego gimiyi gimoro matin donge? Nikech ng'eni giketa ma ka ok idwoko message ni. Naoro ni message to ok idwoko. Jomoko be chako oro message matiende ni Imiyowa namba to ok idwa konyowa. Ting'e ni ok ooroni pesa midwoko go message ne. Eh, mano bet kamano en kony konygi isechiwri kaendi kaka ng'ano endo ma eh, Nyasaye Nyasaye onge kama biro duoke. Be Nyasaye osetimoni mang'eny ma magi tin. Onge wach, wachako achiel kachiel inyalo tudri kodwa mano endi yore mag tudruok mbui marwa Facebook page en Lolwe TV, Twitter handle en at Lolwe TV. Be inyalo tudri kodwa hashtag marwa kata ranyisi mar ero kanyo dak achana. Namba be nitie kanyo mar WhatsApp, inyalo ore ote magi. Weche ni kaendi aneno ka koro kaendi oket koda kama endi wach motimore Nandi Hills ka. Nandi Hills nitie wach matimore. Koro jo Nandi Hills modak e gweng' ma gima kama timore, chikane uru itu mondo uwinj ni to gini endi timore kama nang'o. Pastor an Deborah kawuok Nandi. Dhako malwero chuore nyaka piny ru, dhako ni ikonye nadi yawa nikech chuore mokende no chuore nokendo ne chuore nokendo ne kane oonge otieko higni adek ka oweyo nyithindo gi dichuo. Bang'e ka owinjo ni okaw dhako moro to noduogo. Tungni ng'eny kendo dichuogni gi mamani kendo dichuogni kendo dichuogni gi mamani to gi weche mang'eny apa ni kind dichuogni gi mamani to gi weche mang'eny mag mifwaro e mier nyieke matin ng'ato nyieke matin ok dhi ode mak odhi ode oluwore oluwore gi penjo kendo koro oluwe gi penjo pani oluwe gi penjo to to nowacho ni oluwe gi penjo niya, to nowacho nang'o? Bin nowuoyo e nyinga. Waol kode. Puonjnwa go uru, waol kode. Ka otamore, to pasta okete e lwete Nyasaye, ma Nyasachwa. Eh, to motimo kamano ni, to en mother mar kanisa. Jowadwa adhier nono ni kanisa kare iomega ang'o ka timbene te maricho kamaendi jowadwa. Eh, tieko makogo ni eh. Miyo moro ni kaendi Nandi Hills to en mama mar kanisa kendo iluongo ni maendi en uh, madha. Madha mar kanisa koro en ng'ama nadi? Akia kod jatend nyimine. Oh, jatend warruok samoro. Ah, mano to ok warruok. Lalruok. Apani mae jatend jatend kan, madha. Kanisni moko luongo madha jokoro kata joma rwayo mon kata joma lemo ne ji giluongo ni madha. To kanisni mag warruok gi to iluongo ni jatend nyimine. Gin mama morito. We, en koro e jakwath mar mine. Orito mine lile morito. Mae to koro wacho ni ma madha. Moro amora mobiro moa kuom miyo mochwachore kama otimore nade kama otimore nade lwar e lwete en mo. Oneno kaka oloso. Ochalo koro jahocho kaka in jahocho ni. Koro ibe in madha. In ok in madha. Hapana. Idagi. An ok an madha. Madha jorwaji, an ok arwaji. Aya, madho ma joruecho koro winjuru wach kaendi. Ipenjo ni kanisa to udhi omi ang'o? Joma kama dhi omo ang'o e kanisa? Giumore gin ondigi morwako lep rombe. Koro en lwero nyaka piny ru. Dichuogni ilwero ma koro mon koro magi mon wetene, magi mon. Ema dichuo ni litne kaka ilwere nyaka piny ru. Debora gini litne Debora ni dichuo ni ilwero. Nyaka piny ru. Ma to ing'e ni dhako mane oa higni 3 Koko moweyi. chuore nyombo. Koro ka dichuo ni osenyombo to nowe nyaka Koko ng'ane gi duogo nyithindo. Gi weche ma matanda iweno ketne memory. To koro seche mobiro kamani, en madha mar kanisa mane odhi moduogo moyudo ji kendo e kanisa mochako join kaka madha kose en nang'o? Ok emodhiera. Ng'ama odhi pod iduogo iketo mano. To ni en od nyieke matin niendi. Ka ng'ato odhi to ni bin nokuodha, owacho ang'o kuoma? Ondike mwan jaricho ringo maonge ng'ama lawe. Obong'e maber ni jaricho kendo ong'e ni gik motimo richo. Koro en oketo ni ng'ato ok dhi ka nyieke matin. Ma ka okoni ni kidonjo e ot nyieke matin cha to mano ing'e ni koro idhi omo wach. Fwere bende oologo ji. To gi weche bende mang'eny ahinya ma Ting'o weche mier. ma en ng'ama ogo ka ogo ka yani ochalo gima omuonyo Eh, ah, omuonyo speaker. ah, otiyo otiyo tich mitiyo nofwambo fwambo gi keyo. Ah, mano ma ketho nying jo jofwambo be linga samoro. Jofwambo sama fwambo to ling' aling'a thi. To mano ing'e ni nofwambo to keyo to keyo to owacho koro en mare ni koro orure. Koro miyo ni lwero chalo gima omuonyo speaker kata microphone. Omuonyo microphone koro microphone koro loso alosa, koro loso alosa. Ma kama itimo nang'o? Komondi lwero ni weche weche mang'eny ei dak. Ka gotieno ng'ato dwa lweri nyaka piny ru. To dichuogni bende ilweri kamae to pok iparo ni ng'ani endi ketho ni nindo. Dichuogni mayom yom. Nang'o? Hapana. Ng'ato olwera ka nindo. To an dichuo ok an dhako. To dhako ema lwera. Ot oda. An magole dalagi ating'e ka gunia tapidhe ka ndawa. To olwera. Iome dalagi nade donge uwinjru mondo udagi. Donge aome? Dak notera dalagi. In ma koro inyuome. Ing'e nitie mon moko miting'o ka gunia, oting'e ting'a misigo kama gidhi. To kochopo Ojogo ji e gweng'gi. Kose mano odiwo. Kochopo kucho. Odiwo. Kony mokonyo ng'ato be onge, ipidhe ka ndawa. Te ka pod olwero ng'ama pidhe to choke ka gunia. Mano yo dichuogni be yom yom. Dichuogni ka ok kamano dichuogni nitie kaka ne Nyasaye winjo chwe dhako to chwe dichuo. Koro yom yom. Ah, dichuo mayom man gi mon ariyo. No, dhako ni noweye to kendo. Mon ariyo en go because of chandruok mane ochandre ka chiege oweye en misumba ni. Ne onge gi plan mar nyuomo mon ariyo. And this is why ilwere nikech ong'e maber ni oonge oteku. In fact, an Nyasaye nokonya nikech nochweya dhako ariyo ni mane owara katin. In fact, an dine chweya dichuo ni in mikweya ni kigo mon. Moko nitie migaga thuoke ma pache lal. To koro thuoke migoni in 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 nikendo mondo igoch koso nikendo mondo idag gi dhako? Nakendo mondo olwera koso nakendo mondo anindi? To kotami to mana mayot pile. Donge awacho ga Donge pile. nodhi to duogo ma. Koro kanyo ma koro makosa nitiere aparo. Donge nosejonya modhi ma nyombo bang'e. En kop wiye ti okonyre gi wiye. Mong'e ni jok mojoga omiyo akawo dhako bang'e. To koro walose wach mar luoro ni. Ipani sama iluoro dichuo nyaka piny ru. Kata kama dichuo luoro dhako nyaka piny ru. Puonj ane kaendi. Ang'o ma kelo e ot? Kata wach ni koro olemo en ang'o mobro yudo ka? An ama dhako ni luero nikech chuore nyombo bang'e. Nikech jal mondiko ni ok owacho ni nolwero chon kapok ka nodhi higni adek modhi ka. Mano ok owacho. Owacho mana ni jali ka noruwo to ka nyike nitie. To ochako lwero dichuogni ma dichuogni ok nindi. An ka an dichuogni, mano an. Tadhi nindo ot matin nyaka chieng' nikech ajaganya bedi ka to kiny ka piny oruo wang'u kuot nikech ok anindo. To chutho luoro dhako ni to rach. To koro e ot ma ji lwerre, koro puonjane ka. Ot ma ji lwerre to onge kwe, ot ma ji lwerre onge dongruok, ot ma ji lwerre onge hawi, ot ma ji lwerre onge gweth. Nikech Muma mar Zaburi wacho ni kowete odak e kanyakla kod kwe, ni to mano gima ber kama ji odak gi kwe no ema Nyasaye kele gwethne. Koro sama kwe onge nyiso ni gweth ok bi. Kata odwa matimo maendeleo ok dhi nikech gweth onge kanyo. Kama ji odak gi kwe ema Nyasaye kele gwethne. Ma dhako ni tieko gweth mar dichuogni. Kabisa nyaka ne en. Nyaka ne dhako yenyewe. Ok oendelea. Muma wacho ni kama kwe nitie ma Nyasaye kele gweth. Ondiki e Zaburi. Koro dhako ni nyaka tim maendi kong'e maber ahinya ni maendi en gima timore ne. Koro oke obed gi kwe gi nyieke gi chuore mondo one ka gweth mag Nyasaye. To to nyieke bedo gi kwe nade baka ng'ato donjo e od nyieke to osiko gomna machiemo ni to oloso Okuodha. kuom. To ok ema temo wacho niya, kodwaro Nyasaye ogwedhgi to bedi e gweth. Nyoro ne an kamoro niko. To brother moro nogochna ka ywak. To koni chiemo ne yala wach moro. Ni kitimo marach to dok ni wiyi kendi iwuon. To kitimo maber to Nyasaye ibiro puoyi. To wachni nomiyo ang'ado gima nadwa timo. To okona kama odake. Kama idakeno ema kele chokruok. Kar imanya, obiro e chokruok. Koro kaluonge mondo opimna chandruoge, onyisa ni en gi dhako ma gisedago higa 13. Chiege ma gisedago higa 13 ni gin gi nyithindo adi? Ang'wen. Mama ni ojonye. Ojonye, en ojonye. Ma dichuog nodhero. Yani odhero ma kine, ing'e nitie dhero moro mok mar tuo. Chwe moro be nitie ma ok mar winjo maber. Mondo chwe mane? Pogore. Kwani e tabu ka nitie joma chwe e tabu? Wa, wa, wa. Ochwe e chandruoge no to ochwe motar mong'eny. Yani ing'e nitie sura mar chwe mar ber. Nitie, an anyisi e. Koro dichuo cha nodhero, ok odhero mar tuo. To odhero nikech chandruok mane kinde gi chiege. Koro dhako ni kodwa dhi dala, dhako nitie nyithindo tero thumbi cha dhako. Yani dhako ni sando ng'ani. To dala gi kama odhi odake ni, bo osiko mana ichwa, nyathi tuo. Or pesa school fees, to nyithindo to gol e school. An anyiso dichuo ni in dabed gi kede da goyi proper. Nikech in ema ok irie odi. Dhako no moseng'iyo kodi, ochami. Nikech en dala kucho titimo shopping. Koro gima ibero ne onge, gima pi wang'i chwer ne onge nikech fupi emomiyo dhako ni otimo kama. Koro dawach ne dhako dichuogni ma ni kane ojonye mama cha ne ok omi step dugi. Kaka noseyudo machielo cha nobet Noloro gi kanyo. Ok ofis koro opong'. En be ofise moyawo ayawa ng'ani donjo ng'ani donjo ni. Emomiyo en gi chandruok. Koro an to daher mondo anyis dichuogni ni owe rito ni mama ni lwere kiwango malwere no. To nodhi mobayo higa 3. Dichuogni ok nyal dak misumba higa 3 ka chiege ni oko bende bayo. To en gi nyithindo be. To en gi nyithindo be. Ok onyal. Koro owere gi chuore mane osenyombo. To dichuogni bende okone dhakone niya, nikech ma ema nomiyo iwuok ijonyago, chak iwuogi. Songa ne mbele iweya gi kwe matin. Mano pacha. To dhako ni be owinj wach mawacho. Dhako ok owinjo lwer chuore. Dhako owinjo mi chuore luor. To kata iyudo ka rach, miyi luor. To bende, adwa ni ing'e ni chuori nyombo nikech bayoni. Ang'o mane iwuok ne oko? Higa 3 ng'eny ka dhako we dalane gi chuore. Chuori no ok nyal ondikie muma ni dichuo ok nyal loro ringre kende ka dhako onge. To iweye higa 3. Nyaka noyud dhako machielo nikech muma oyie. Koro muma ok oyie mondo ji omed mon, to muma be ok oyie mondo ng'ato otim richo, to muma oyie ni dichuo ok nyal loro ringre ka dhako onge. Tiende ka dine ibedi, de ok onyombo. To nikech wiyi maliet pas, mawach, wiyi machikore chalo mawanda, emomiyo dichuogni onyombo. Koro ket dichuogni gi kwe. In achiel ni ema ka ng'ato biro odi nyieki, ni ta gikuodha, ikuodhi to en ing'e ni jaricho nikech jaricho ringo ka onge ng'ama lawe. Ing'e maber gik mitimo maricho, momiyo ing'e ni ka ng'ato obiro to biro mawuoyo kuomi. Nikech ng'ama ber, kata ng'ato odonjo ok chand chunye nikech ong'e maber ni gima ibi wach kuome onge. Onge gima thago chunye. Onge. To dhako ni rach, emomiyo osiko nono. Emomiyo osiko nono. Osiko nono. Koro akone niya, tulia, tuliza akili, tuliza akili. Kwe ane pi, kwe wiyi moos. Duok wiyi oduog e band achiel mondo ine ka maisha ringo maber. Ero uyudo puonj maber. Ng'ama dichuo in bende we keto ni mon ema koro ni lweri moko ji neno ni mana Huruma. Mano gima onge. Huruma estate nitie Nairobi ka gi Eldoret. To kuond modong' e Nandi kacha to ok ane Huruma manitiere. Koro ok inyal bedo e ot kaendi ni ng'ama dichuo to dhako kawo time mang'eny ahinya maloso nigo kama tiende oseng'iyi moyudo ka ok in Ok en full. sawa. Oseng'iyi oyudo ka in ng'ama yom yom. Oseng'iyi oyudo ka nitiere weakness moro mong'e niya ma boloso go alosa kama. To kok kamano otime nonro maber ong'e ni to ang'o matimre e kind jogi nikech ng'ama dichuo dhako ok nyal mor e wiyi. Ok inyal mor e wiya makata ang' matimre makata iyudo ni mor e wiya no endo to inyalo chaya yes but ok inyal mor e wiya kata duoko ok inyal duoka. Mano emomiyo awacho ni an Nyasaye nonyalo wara katin kendo an anyalo chweya dhako. Koro aparo ni mon masani bende kuond muaye miechu yudeuru puonj malong'o kaka didak gi dichuo. Dak gi dichuo en puonj, en a lesson milearn kapok ichopo kanyo. Kisechopo to koro gik mane opuonji ka ema koro itimo timedo losogi gibedo maber. To kok nopuonji kaka idak gi dichuo ni ipani inyalo dhi bayo 3 years kiduogo iyudo kosekend nyieki komondi bet nokendni no nyiso ni ifuwo. Iweyo odi kise e ofuwo ng'ama oweyo ode odhi kwang'. Kosedhi mikwang' ka yie kucha ka koro iduogo to nigo ni bego idelo ne ji wang'i ni, ni lwero ilwero hu Iyudo ka yie yie omodho pi. Ilwero ng'a maka ng'a kanyo kidonjo kiduogo iyudo kasekendo ionge sauti be dichuogno otimo mana gima rach maendi koro kapo ni akia ni nosenyuome kapok nonyuomo tidhi inyuomo matin miyudo ni Miyo kapok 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 inyuome. kapok inyuome Omaye cheo. koro oduogi mondo mi koro ojoin the queue from behind chukua laini kutoka nyu kutoka nyuma ka tekni isombri ka yotni tibed tionge sauti but keto ni kia ni ning'e nabet kode kia ang'o kia e koro e ibo luori kaendi ma idher mitho miyud depression kata mana ulcers tuoche mane ionge go nikech ionge mor to gweth bende onyisi ni kanyo kanyo be koro gweth otimore nade onge To ne ka dichuog ni japiny moko wa. Akia ni ware, ing'e nitie chuo moko. Mowar mo ma en gima ong'eyo ni polo lilo Yesu kende ma kata dhako goye. Moro dong' na kweno ka en ochwad wang'e gi sukra to ok onyal wilo arus manotimo. Nitie moko modong' mani polo lilo. Ka dhako ka dichuog ni japiny to puonj dhako ni karati. Eh? Karati. Ijonye, ijonye matin. Ka in japiny maonge Yesu. Yawa, yawa, yawa. Man gi Yesu. Man gi Yesu to timo kama. Eh, koro gima chanda ni mama mondiko ni ok wachna ni dichuog ni owar koso japiny nikech kojapiny to dhako ni orane. To kata to kata koware kata kojapiny ne reya. Dhako onge gi ratiro moro amora mar lwero chuore. Ni kore kobet norogi wiye. Ni gotieno be ka ji nindo. In ji nindo, ji temo loso nyodo mondo oyud nyodo gi kuonde ma giyude. Mwana to mano e sama inyuole nyithindo. In to koro kikaso wi ji kaendi gi gine ma wiyi otimo go ndim ma koro wiyi wach ni lwero ji. Inyalo we chiew kionge lekeni ma inyalo dhi nindo gi lekeni kichiew gokinyi to onge. Akia ni be dichuo noseneno aidha kaka timo gini. Okaw karati mar aidha. Aidha nyopany. Lakini kik mondo mi igo dhako karati, dhako go karati. Mano gima aye. Awacho pile pile kae kendo ayalo Nerea to en radical. Odwa mondo mi joma mon odil godo kiwanaume gi joma mon. Lakini aparo ni e pinyni kama tinde wadhiye ni endi nikech lony masani dhako ma bende igoyo ka be tinde onge mon mang'awo gi koro koro mon mon Ni. mon gi onge dhako Nerea wanyisi Nitie gima rie gimoro e lebo. Ji nyocha owacho ndalo moko ni mi an ager ma aonge gi sura mar pasta. Ka ok ager jochiende ok nyal dhi nikech jachien be nyaka bed go mager. Koro eka rie e line. Lose sura mondo koro jachien mondo koro ibed gi sura mar pasta. Ema an kawuono to an bishop. An gi sura mar bishop. Aheri malich. To gik maricho ema ok adwar. Ema sanda. Emi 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 dagi kabisa. Gima rach to ok adhigo. Gima rach ekwire kwera on the spot. Gima ber to wabiro dhi marogo ni Sabalanka. Aya, osenyiso kaka roho bro wacho. An to koro ing'e ni kama odong' no en moloso. To kanisa otime ang'o mamani? Kwadhi e yueyo. Ma ok kanisa, jali ok nie kanisa. Madha mar kanisa. Ok ema nyisi niya, ok en e kanisa, mago wuondruok. Mago ndigi morwako lep rombe. Ng'ama nie kanisa kata e gweng'u, inyiso kit Nyasaye. Nikech ondiki e muma ni wan e ler mag piny. To wechewa mabedo ne jopiny chumbi. En ere lerne manyiso ni en madha, to weche mowacho ne chwore gotieno gi, ere chumbi. Ing'e ni e kanisa ka nitie oledhi mang'eny kabisa nikech Kabisa. nikech kata jotende manie kanisa gi pok ong'eyo ni mama ni mama machal nade kane owuok modhi obayo higni adek oduogo ochung' ne ji nade kaka madhe e To kaok kanisa kamano, to omiyogi ongo. Nyaka e kanisa ka ok ng'e nitie ongo moko ma kata koro ok iromogo tiketi nikech in gi pesa. Oh, Ineno sawa. ka ng'ato wuok from nowhere to in misedak e kanisa higni 30, 40. Ineno nyathi kanisa kacha to ng'ama nowar nyoro to nigo tonglo. Bishop. Dong mano Reverend. mano mano tinde gospel mo preach, gospel of prosperity. En gospel mar pesa. Ng'ama nigo ka Nyasaye mondo gwedhi. Ah, to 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 donge un be ikiyudo muumini moro mobiro ma ma bende tiye man gi sadaka moro mabup. En eh, en ma koro pile pile ni Secretary. Wamiye. Osemiye ni to osekete nyaka ni koro en en elder mar kanisa ni to osechak rwake mana osimbo mag kanisa en pastor oserwako robes en kanyo nikech en gi mwandu mokelo en gospel of prosperity mano en gospel of prosperity ma sani ndi koro uyale omiyo ka madha machal kamaendi yudo thuolo mar bedo e kanisa kaka madha nikech un bishobe gi pete masani ukondon ukondon corruption gi gi morality chako tow Eh, koro mano dwaro ni mondo mi kanisa kanisa be koro onego bed ni ne konyo miyo ma kamaendi igolo kabisa oko mar kanisa tiluwe tir gi wach. To wadhi e yueyo ka waduogo. Wadhi e yueyo ka waduogo to wadhi nyime kaendi gi weche mabeyo koro biro kaeno ka otendi kaendi motiap ahinya. Maendi en Dak Achana omiyo kik idhi mabor ka waduogo kaendi pod wadhi mbele koda kamago ma bende ochoponwa kaendi achiel kachiel e ote machuok mago ma obironwa. An Nick Okello an gi Pastor Bishop e oluongre gi nyinge mang'eny. Nyinge nere en statement michak ichak machielo ochiegni romo paragraph achiel. Onge wach. Wewe ndiye en Dak Achana. Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Machiegni kamoro amora ma intiere en chenro mar Dak Achana maendi ka koro en tielo mar ariyo. Maendi en chenro mabiro ni pile ka pile weche gi eki chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen mondo mi koro wang'e ni to koro ere kaka dwalos dak mantiere kuomwa e utewa e mierewa kuonde ma wantiere te. Ineno kaka koro kawuono wadonjore koda ka madha mag kanisa, jotend kanisa mogo eko ma, ma miganga, magi ng'eny jotelo ma miganga ma kanisa ma, ma, ma jendeke. Nerea, in bishop e kanisa ni to gik ma kamagi ema entertain. Un be nyaka koro kawuono wadwa keto kuomu nyawunyo mar dak achana maliet ka watieko. Bishobe gi jotend kanisni ma condone nonsense. An to pok aradhro go nikech pod an a young bishop lakini kanisa na kasenyono piny maber ai gik maricho go kaketi. Ok ibi yudo jo, ok ibi yudo wafuasi. Ok abi yudo wafuasi. Ibo lemo kendi, ibo lemo kendi miyie. Ikona wir gi awira gi bulu bang'. Itero mana mesa. To donge jowagi ok dwar adier? Wadhi adhiya. Ya, jowagi ok dwar. Koni an ok anyal yiero ng'ato. Yesu mong'eyo ng'ama ber gi ng'ama rach. Beduru abeda, donge? Mane mane is the gospel migo kawuono. Nitie Nyasaye mondo ogwedhi. Omiyo un jo kanisa nyaunyo kuomu nikech un bende telo mar kanisa osebedo ka en telo no endo ma bende Ma fake. en telo mok otegno ahinya e weche Kethore. mag ratiro, e weche go eko mag righteousness onge. Omiyo ma ineno ka koro madha machalo kamani endi ni telo ni ji e kanisa. Oketho nying Mathe. Oketho. Nikech koro kata mine ma kanise mang'eny koro oluor. Omiyo miyo ni manyeuru Nandi un kanye Nandi Hills. Manyeuru miyo ni to Debora fule miyo ni maber. Dimiyowa nyaka nyinge. Kownwa nyaka namba ne wapenje ndo ma. Eh, en to en en math ng'a. Akia nomadho ang'o. Maendi koro gin ote mowuok ka gi kacha Nerea okwe mosna jakwath puonj no donjona maber kendo mora an Renix mar Sidindi. Opak Yesu Nick amor kanenou gi jadolo an Kisumu. Oimore uru an Moses kawuok wi Magak chenro mar dak achana ber. An Griffins mar Nyakach amor kod chenro maru. Waherou. Eh, kawuono ipuoye manade. Lolwe an Kevin kawuok Nyang'oma awinjou maber. Thank you. Praise Lord. An George kawuok Riverside Nairobi. Nyasaye mad gwedhu kaka upuonjowa gima ber to akwayo pastor mondo olemna ne keny mara. Thank you. Abiro timo mano. An Ochieng' ajahigni 32 from Katitu. I'm married with 2 girls and I really love my wife. I want you to pray for my family. I want God to take control of my family. Pray for me, my wife, and 2 girls. We will do that. Kwayo lamo. An Elvin kawuok Seme, an gi kwayo, an gi ich. To samoro ochung' ok odongi. Dibed ni dichuo rocha sama oa kanyieka maduong'. Konya pastor. Akonyi jaber. Achiel, ning'e maber ni dhako matin chuori nigi nyieki. Mano wach namba achiel. Ma wach mano ok wiyi owil nikech owacho ni nyieki maduong'. Ariyo, wan gi chuo man gi doho kata nyith mon 50 to ginyuol te. Ere kaka mari man gi dhako achiel maduong' ema koa ot kucho to iyi ok dongi to pile to iyi dongo. Adek, wan gi mon ma be wuondo chuo ni gin gi ich to gionge go. Machielo, an pok anene kama ka dichuo oa od chiege moro to oduogo od chiege moro to chalo ng'ama ka chode ni koro mano koro gima nya timre ot machielo ni kethore, mano miriambo. Koro adwa nyisi niya, chuori ok nyal rochi nikech en chuori to macha ok chotne, macha chiegi. Un e home achiel, un e alwora achiel, udi kata kopogore kata ka un e ot achiel, onge gima nyieki. Bedo ni chuori obedo gi nyieki nyalo timoni. To iyi kok dongo idhi e klinik. Udhi e klinik biro miyo iye dongo. Donge idhi ng'e kapo ni iye nendo en gi samoro en gi complication mok ing'eyo. Samoro be oonge ich, odila adila. Samoro oonge ich. To ijni oseting'i mok odongo ni oseting'i ndalo adi? Dongo kowacho, ok ing'e ni mago yom. An nyaoro mar kendo be an kod kuyo yie ikonya lamo Nyasaye ayud nyathi. Nyasaye mondo ochweni adier. Ndalogi nyiri tedo arika, moko chano dak gi nyithindo monyuol gi wuone mopogore, bende ma dak achana. Mano jal madak gi nyithindo ma wuon gi opogore no ema ang' nodwokwa ni to be en dak achana. An Onyango, Pastor, an wich lum bondo konya lamo Nyasaye wach moro tek koda ka. Owinji nyisa wach matek no kata kamano Nyasaye ong'eyo chunyi abiro lamoni. An Paul kawuok Ousi, lemna Satan mar ayany odonjona. Mano be ok Satan. Iyanye, iyanye koso en moyenyo? En moyenyo, adi mondike en moyenyo. Mano ok Satan, dhogi ema were were. En motomo ji ayany. Kitugo kode ni to odhuole. Bibi, ayany molo kidi mogoyi. Kogoyi achiel tidhi mamodho pi debe. Paul, Paul iya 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 awasi. Paul a awasi to yenyu ma kik ikadh machiegni gi Paul. Kik ikadh machiegni gi Paul to oluoki ga yanyi ma. An Joseph kawuok Paponditi amor gi puonje muchiwo. Mad Nyasaye medu ngima umed dak e piny kaendi. Pastor Nerea lamna sana ayud pesa. Lamna sana ayud pesa. To ka ok anyal timo gimoro gi pesa mayudo lal e lweta lamna An Willis wuod Asembura Rieda. Mano chuny mifwadhi ja county. Nyasaye biro timo ni hono. Machielo en kaendi amosou ni okwe an Oscar akwayo jayalo mondo olamna Nyasaye asiko abuogra gotieno ka anindo. Owinji wachna Oscar ni in kanye ka dibed machiegni to daketo ni lwedo. To kata kamano ndiki ni Nyasaye noora ora wach abiro oro kama intieno. Nyasacha odhi dili nikech mago jochiende. Nick, ne chiege matin odhi, to koro sani odwaro duogo, atim nang'o konyauru? Nick konye ng'ano jowadwa. O chiege matin nodhi, koro dwa duogo. Koro dwa ni wakwere ni kik duogi to mano to chiege matin. To koro be wakia gimomiyo no a? To wakia gimomiyo dwa duogo. E, koro wa statement ni ok obedo ma complete, dikele ma complete. Jeff ka Mombasa an gi jaoda to kaka Okay. Jeff wacho ni en gi jaode to kaka koro onyalo bende bedo kode kaka gin jogo eko manie keny tamre to ni ne owacho ni ok ber. Koro odhi kama chielo. Ni ok ber ka ang'o matimore. Asemene ni ok donjna maber but odwa ndiko gik moko anyal wacho e yamo kaendi nikech chike mag lendo. Kamano. Nilioa mke na watoto, baadaye akatoka na mtoto akaenda kwa mwanaume mwingine, baadaye akarudi na mimba. Nisaidieni. Alioa mke na watoto. Inamaanisha kwamba watoto hawakuwa wake. Akaenda tena kwa bwana mwingine akarudi tena mimba. So inamaanisha kwamba huyu mama anarogotanga watoto kwa wanaume anamletea. Amesema alioa mke na mtoto. Na mtoto ambayo si wake. Baadaye akatoka na mtoto akaenda kwa mwanaume mwingine. Baadaye akarudi na mimba. Inamaanisha kwamba huyu mama anarogota watoto kwa mwanaume anamletea. Na pengine kama mwanaume hawezi zalisha pengine. Ai, Pengine, gani? pengine mama, huyu, huyu mwana, huyu mama pia amekaa pale akaona mwanaume pengine amechukua muda sana apati mtoto mwingine kisha akasema aende ajipange arudi. Lakini angejipanga hata kama yuko kwake, si lazima angetoka aende. Kwa hivyo sasa huyu mwanaume ana watoto wawili ambao sio wake. Moja na nusu. Wa kwanza nitakubali. Amemuona yeye. Lakini huyu wa pili kwenda kutafuta nje alafu kisha urudi, Anakurudishia. haiwezekani. Yaani akurudishia hata anakuletea. Mwanaume mwenzangu, tafuta bibi mwingine, tafuta msichana mwingine, ufanye naye ndoa ya halali, uweze kupata watoto wako ili pia wewe na familia yako muweze kufanikiwa. Ila kwamba manake huyu binti ambaye uko naye sasa hivi amewezaje kukuwa na ujasiri ya kutoka kwako aende aje na mimba ya mwanaume mwingine? Si mimba hata ni mtoto mwingine. Kwa hivyo basi anakuletea mtoto mwingine ambaye pia tena sio wako, ila hali yuko ndani ya ndoa. Yule ambao wa kwanza alikuja naye, yule tunasema Aidhuru ni sawa ashekuja. Ehe. Lakini ya pili sasa hapa sasa ni utovu wa nidhamu na pia ni ile tunasema ya kwamba huyu ni mwanamke ambaye amekosa zile tunasema ndio zile nidhamu ambayo mwafaka ambayo wafaa katika ndoa. Kwa hivyo wachana na huyu, tafuta binti mwingine umuoe, maisha yako iendelee. Yeye akanyage kubwa kubwa, tafuta watoto wengine na wanaume wengine kila uchao. An Lona kawuok Migori nagoyo dala gi jo, gi jolemo koro sani adwa keto rangach gi gero simba. An chi liel to an gi wuoyi achiel konye uru. Kaka nogero dala gi jolemo, oluong jolemo mochak oketne rangach. Ka wuode dwa go simba, gero simba, ochak oluong mana jolemo. In idwa konye nade nikech adieri notiyo gi jolemo, ne ok otiyo gi jater, chwore tero notho. Koro ochopo kama koro idwa ket rangach. Kendo an dinabed en, to sama ne jolemo gwedhona dala mwagoyo ni, ka watieko gedo, donge koro gigwedha adonjo e oda. Ema wuoye gi pastors ni yawa, chuonauru ka mar rangach. Koro en oketo aketa rangach. Aya, osepuonji mang'eny matamo wach mano mopogore kik kik gigi jolembi go ema gidog irgi giduogi Nikech en gi wuoyi kokiko. eh to wuoyi to koro sama koro dwa gero simba to yori moro amora nyalo siemo ne mano ng'ama oluongo ni wuon mare moro amora sema sema niya wuoyi matin ged kacha ok ochuno ni ng'ano nyaka bed ni ng'ano otere mana ng'ama oluongo ni yuore kata ma nyathini luongo ni wuon gi nyalo siemo ne kama ogede rangach ka to ok onyal lose. Dhako ok chung rangach. Mak mana ni koro ibo dhi gi jolemo go. To yie yie wan joluo joma mon gi jolemo gi. Lemo mage? Un. Watimo ang'o? Ulalo ji. Ni jolemo gi. Mati wuon adi. Walalo ji koso walotero ji direct ka Nyasaye wamiyo ji muma. Koro koro nyaka nda koro go eh, koro mama ni iluonge ni ng'a iluongo ni Lona. Lona da koro dhi chunge rangach gi jo Nyasaye go. Ah ah openjo ni dongo onyalo luongo gi. Openjo ni otim nang'o? Owacho ni wakonye, konyauru. To ok konyno tiende ni ochako om jolemo ka. Wan gi, wan gi big pastors, wan gi right reverend gi left reverend. To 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 Okaw right. To, to, to rangach be dhako pastor ma bishop ma mama kaka inyalo konyo dhako wadgi chungo rangach. Be ing'e nondiki e muma? Ni Yesu notieko duto e msalaba Kalvari. Okay, in ichako gi jolemo, tiek gi jolemo. To kik ibed gi yore ariyo, kik iluw koni gi koni. Dhi adhiya gi jolemo go ketni rangajno kendo. To Lona, Lona gi mine moko mapod odong' oko kanyo. Dala moro amora, dala moro amora mogo iluongo ni dala nigi wuon go. Magi gedo. In igedo odi. Koro tiende ni Nick, itemo wacho ni Lona owe Nyas owe kanisa, owe wach Nyasaye. Odog omany jater nikech mano ot, mano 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 gedo, mano ok dala. Koro oyud mana dichuo. Nick, bi ing'e ni chike mag joluo gi. Ha? Ang'o momiyo gin itimogi mana gotieno ka mudho nitie ka koseneg taya ka ji ni duge dak tim ja e lela nyim ji. Mano chik mane ma ji To ang'o midwa nobed gi dichuo? To di kwani in to gin gi chuori ni ka kode mana e mudho kende. Yes, an an gi mara. But dhako ni ondiko statement maler. Chuore notho. Gima ok onge kuma wacho ni chuore notho. En ogoyo dala gi jolemo. Ok owach ni chuore notho. Eh, an Lona kawuok Migori nagoyo dala gi jolemo. Koro sani adwa mondo aket rangach gi gero simba. An chi liel, okay. En chi liel. Koro muma achiel miwacho ni Nerea opuonjo wach ter maler kabisa. Ee, ka dhako jaode otho to pod en nyako matin, en owuon owuon muma oyiene mar mondo mi ochak oyud kendo ng'ato mochako dago mondo olos kare ochop dwaro mar Nyasaye. Ok adagi mondo onyuol go kodhi modong' ochak chuoro ndiki. Lakini kine mama ne wacho ni koro ogero sima tiende ng'ama osekoma ma gombo go nose aye. How do you know? Because odhi gero simba. Gombo gi gombo gi ok rum ne reya. Ng'ama ngima ma pod ma dhogi chiemo, ng'ama ngima ma move ma rembe goyo ajawa jawa. To bi ing'e ni muma achiel ni emondiko. Ni dhako ma pok oromo 60 years. Kik indik nyinge e nying mond liete. E mano to adier. Tinde iwacho mano. Tinde nitie nyaka Association of Widows of Kenya. Be ing'e ni nitie gima chalo kamano? Ni mond liete ma Kenya nigi association margi. Koro gin giromo mon ma chuogi otho te oromo kamoro achiel. Koro akia ni mbaka mane ma gigoyo. Ni an ing'e ni an chuora cha to notho kama. An chuora cha ne rwako ga law marambulu kaka koro mane akia ni mbaka ang'o muwacho. En association makonyou gang'o? Ok samoro gin e sako moro konyogi. Ah. Winjuru joma mon, jaodi kotho, chomri tir mondo mi iyud ng'ama ibet godo. Mondo mi ibed ni in dhako makare kare. Nyithindi chieng' moro kidwa go rangach, to ok ni idhi sol jolemo te man Nairobi gi Mombasa gi kure mondo obi ochung'ni e rangach. Chieng' go dala be isologi, chieng' gero simba be isologi. Gimomiyo itimo kamaendi, dala nyaka ket mise mare. To ng'ama keto mise mar dala en ng'ama dichuo. Migero ni bende ok en dala. Magi eki gin eh, gedo. Eh, chalo ng'a ogero landi. Nick, mano luwore gi, gi, gi kakia king'eye gi kaka ing'eye. An aseneno gi wang'a ni dawa. Kane chuore otho, chi kwarwa matin, kane chuore otho e pinywa mar Asembo, ne ok otere. Donge samoro notegno? Aa, ne ok otere to ne en gi nyithinde. Nyithinde gi ne otiyo mosomo monyuolo kothgi ma kothgi go nitie to dacha koro nyicha osetho. Onge gima notimo completely. Jogweng' nowuoyo ma ji timore kod a a an ema nayiero Yesu. Iwinjo gima iwinjo gima Onge iwacho? gima oketho dalane. Iwinjo Kata sani nitie iwinjo nyikwaye matiyo tije madongo Nairobi ka to kendo machuo. iwinjo iwinjo gima iwacho no? Gima notimo onge. En Eh, nodong' onge. adong'a kamano. E odong' ni Yesu no oloso go dalane dalane metni. To koro magi mag mag gong'ruok ma gik mawacho gin gik ming'eyo. Ji ma gong're ma en owacho niya, an koro chuoro Oweyo. eh, otimo neno Kare ya. ok oweyo. Chieng' chieng' timo neno ma chuoro otho no endo an koro adong' mana Dong' gi Yesu. Yesu. Kiny tineno ka Yesu otwe tawel rudho lake e bath ot. Lakini this lady here Yesu go toothbrush. Ni omosna wuod Nyasaye no. Koro eh, amosna wuod Nyasaye ma nidong' go no. To Omiyo these things are happening. Dhano en ng'ama ng'aw gi ringre, gi chunye, gi parone. Emomiyo Nyasaye sama ochwe dhano to ong'e ni ng'ani en ng'ama ong'aw. Pache bende ok en paro kaka mar Nyasaye. Omiyo gik moko nyaka otim atima kaka dhano. Makosa go bro yude manywanda kanyo bro nywandre godo. But gima ng'ato bro nyisa e, Nerea ni ng'ama dhako ni jolemo no biro molre dalani okang' mokwongo. Gichako gibiro kendo, ichako itedo negi ginindo kanyo gigoni rangach. Ichako iomogi gichung' ne wuodi simba. Chi, wuodi ni chieng' ma koro odwa nyombo mokelo nyaka e simba kaniendi. Obo nindo kode nadi e simba ka e od e dalano. Ka in to joleme mane ema odonjo kodi e dala. To dong nyiso ni ka wuoyi ni osegedo mama gi ne onge gima otimo dong. Ka wuoyi ni osegedo dalano koro wuoyi ne wuoyi no ni the boy is free to do anything. That is wrong Nerea. Mano, ma, ma, mano is a misadvice. Mano miyo jolemo ulalo ji. No. Dala mogo moluor moketne rangach. Joma loso mise mar dalano endo gin weg dalano. Ema iluongo ni ligala mar ng'ane. Sama igo ligala, itieko chike te mag dalano. Nyathini koro idwa mondo mi koro bi gi nyako kaendi, koro en wuoyi matin e. Odhi kendo bi gi nyako matin kaendi. En modhi loso chik mar dalano to mano endo en kamwalo ok en malo Nerea. Nick, ma momiyo kipindi wa kodi ni ber. Nikech in ichomo chik te. Eh, an achomo musalaba Kalvari. Ber mang'eny. Adwa na wachni. Aseneno gi wang'a ni dala moluwe chik. Inyalo miya chung' kata malo e kom. Dala moluwe chik ma, ma siro moro ni chuny ot ka, ochuo nyaka tado. Kanyo ok ikal. Jogo notemo luwo chik nikech chik mag luo ng'eny mok inyal luwo te. Awacho ni adier. To rach mana kiluwe tiwe moko otieki. Dala cha norumo. Uff. Orumo te nyaka nyikwayo nikech chik otamogi luwo to ne en chik monyono piny. Chik ma kata kaka ichor tiendi kama onge. Nerea chikego to nitiere. Gima tieko dala. Iwinja? Gima tieko dala en dala ka dala oting're gi mage. Dala ka dala nigi mayange ma mage. Mok tang' wach ni e dalo e asembo kuma iaye cha mier te miluwe chik ji otho e Murang'a. Aneno gi wang'a. To Ah, awachi, ah, awachi. wacho rach adier. Wa en ba awachi. Facts gin niya, we mondo anyisi gima timre. Dala mineno ka ji luwe chik ahinya ma be gik moko duogo kethre niendi. Nitiere tura, Nerea. Tura mar luwe. Wan kan wadongo kaka Africans kaka kaka joluo machon. In idongo kata mana e luo machon. Kama ne ji nie gi mon, ji nie gi mier, gik moko timre. Donge ji ne dak mati kata higni 80, ng'ato iko mana koseti. Ang' mane kethre. Nick. Waweyo chike, ineno chikwa mag joluo gi, ok waluwgi completely. Waluwogi nus nus. Ilu ichop ka, ichikri iduog ka. Ilu ichop ka, ichikri iduog ka. Koro mineno ka apuonjo minegi. In bende including in kaka koro bishop. Ing'e ni chike mag jaluo gi, onge chik kata achiel ma jaluo timo mopogore gi mantiere e Muma kata mana e Old Testament. Nere nyisa chik ma jaluo achiel man onge e Old Testament kata Muma miting'o miyalo pile. But I want to tell you now. Old Testament was a shadow mar Christ. Koro sani watiyo gi gima iluongo ni Yesu owacho, winji nek. Oh, ing'e ni chike mag joluo gi wanyise wach moro. Kane joluo wacho ni mon ni mon chamo chwo chamo lep, mon ok cham. Tiende ne ging'e ni lep onge kata chogo, en tidhi adhiya. Koro gik mabeyo ne ok gidwa ni mon okaw. To kane okoni ni kik inyum law e bur ogwe, thuol nyalo wuok. Ginene ibiro dhero. Tiende ne ging'e ni thuol odak e bur ogwe, kinyumo law e bur ogwe to thuol nyalo luwo law to kayi. To kane giwacho ni mon mokwongo nyaka chopgo kodhi, tiende ni ne ging'e ni ka dichwo ochako nyuomo dhako moro, dhako matin duong', obiro bolo. Koro ne gidwaro yo ma mondo giketgo mon ma gitimgo weche moko maduogo ji machiegni. To ka giwacho ni mon ok cham winyo, mon ok cham gweno, tiende ni gweno mit, jogi nonyono ne mon piny. Mago to koro gin siasa ma mon goyo. Mago, in fact, chama mang'eny mag mon, magi buche miyalo. Ala? Magi dong' magi gik miyalo e chama. Onge gimo ma iyalo malich. En chama, chuora nomiya siling 500 e kawuono agolo mara, ibeg ng'ane kiny igol mari, ae ji walo go ni waa to ji wuok. Koro chenro ni rumo kaka sani time ong'adowa kawuono. Adwa mondo kawuono mondo alos gi Nerea ni endi achieng' achiel kachiel. Ane opong'a mondo awuo kodi ni. Sa otama. To kata an sa okoso na. Kawuono adwa mondo koro amiyi wach ni endi koko nege tiende mondo ing'e ni gigi te onge chik ma jaluo timo ma odhi mataro gi chike mag muma mane timo gi Musa gi joote mamoko machon te kaka nitiere e muma no. Kendo ranyisi ni jaluo ni be ng'ama kisomo muma maber misomo historia mar dhano mantie Afrika ka. Jaluo ni ng'ama ne nitiere kane igero pyramids mag Misri. Mano obiro mos ka koro opodho obiro makwarwa mo onyuolo ji West Africa, Nigeria, Ghana kure kabiro ka nyaka koro chopo kuma wantie ni. Ma kende kodhi ma muma okoro ni ng'at moro marateng' ma yier wiye tek noluw hosi mar aora nam. En mana jaluo ni. Koro omiyo gima jaluo timo kaendi marach ne Nyasaye onge kata achiel. Un ma koro uketo Kiswahili mingi na Kizungu mingi na mambo mingi, watieko chenro ni endi. Tieki. Tieki mondo mi koro otama thuolo otama to in onge wach. Director otamre ni ok wanyal dhi mbele. Jawach, ago erokamano ne thuolo ma Nyasaye omiwa mondo watim dak achana. Wan e piny Nairobi pod arwaki e kanisa na an an Bishop Nerea Mbewa mobedo confirmed gi Roho Maler e kanisa mar Hope for Good in Christ. Wan kod kanisa wa Kaloleni e Njogo Road. Arwaki. Nyasaye mondo ogwedhi. Adwa ni ng'ato nyocha okona ni ni daka mose ga wuon Nancy. To wuon Nancy to aneno moso pile. Namoso mana jomoko to wuon Nancy to aweyo. Koro amoso wuon Nancy. Wuon Nancy ni jaodi. E, mano mara. Ler ber ler kamano nikech weche ng'eny. Wuon Nancy mara. E, mari yours. Mara sie. Aya. Amose. Amose mama na nyako nyango nyawera nyago to ng'ielo. Nyasaye mondo ogwedhe. Nitie kijana moro ne tiyona. Nyathino osebandha mos, yiena mondo amose. Iluonge ni Oginga mowuod Gem, Gem, Gem Asumbi kamoro kama iluongo ni kargi Nyambara ka. Oginga kamoro amora ma intie kwa nitie otiyo ka gari. Winja ka Nick bende support wachno, nowinja mosi. E nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Nyasaye mondo ogwedh ji duto. E remb Yesu Kristo. Namba ni kawuono ok ichiw. 0720 40 39 13 0 7 2 0 4 0 3 9 1 3 ka wartudre gi Yesu. Erokamano Bishop kuom miyowa mago eko ler maber kendo bende miyo chenro ni obed kaka entie miyo bedo gi ndhadhu no endo moromo e kinde duto. Mos maga kawuono dhi ne oganda go eko ma koro nyocha ne oluonga kamoro mane odhiala ahinya kamoro ni Dandora Phase 4 kane oluonga kanyo endo gi director mar Hema. Dandora an ba ahero abo biro chiemo nek ni koni uro kela. Dandora e kama donge. Dandora, Dandora mane is my home area. Dandora ndio, Dandora ndio mtaa. Kwa hivyo en kama ang'eyo maber ahinya. Kanyo nitie director ma iluongo ni Masiaga ma en mochung' ne Rehema, Rehema Education Center mantie Dandora Phase 4. Kane gintie kanyakla koda ka japuonj, ne gintie nyaka gi chair lady ma Dandora Ward 4 ODM. Gi joma ng'eny ahinya manyicha ne orwaka. Ne kari lich. Eh? Hey! Eh, lamo mane uketo wageno mondo odhi kamano. Dandora Phase 2 kanyo cha bende nitiere otim Odalego ka gin gi Francis gini kanyo endo ka koro en ng'at fundi fundi marahuma maloso wuoro wuoro ma kolosni higni adek. Sani kaka en bishop nonyalo losna ma od bishop. Ng'acha Odalego cha bende nyono nyono pien pien miloso gi solni ong'e riwo. Koro oti ero uru kamano ahinya Dandora Phase 2 kanyo gi kamoro amora ma untiere ero uru kamano ahinya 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 kuom bende keto geno mang'eny kuoma ka wantie kod osiep kod tudruok man machiegni ahinya. Nyasaye mad medu kinde. Nyinga en Nick Okello, wachak warom kendo ka thuolo oyudore e chenro ni endi okang' machielo. Amen.